iriyo makare en kanyo dakika 10 kamano toka saa 5 mar odiochieng' mabende wachako kanyo chenro ni eki mar chuny wacha wadhi go kanya kangorom kanyo saa 6 mar odiochieng'. Mokwongo wagoyo mos makende kaluwore koda kama sira mar mach mabende otimore okinyi ma kawuono ni eki okinyi ma piny orugo kawuono mano e skund nyiri no mong'ere kaka Utumishi Girls mayudore Gilgil County no ma Nakuru. Masira no eko mabende oweyo ka jopuonjre maromo 16 koro to owito ngimagi ka jopuonjre mamoko maromo 74 bende dhi nyime gi yudo thieth ute thieth mopogore opogore. Waneno kanyo ka jotende migepe mopogore opogore osemolo kanyo mar network koda ka jopiny kachiel koda ka jonyuol. Mano gin achiel kuom moko kuom weche go mabende wang'iyonu. Kata kamano odiochieng' ni ma kawuono chenro ni mar chuny wach wan kanyo gi wendo ma wadhi loso godo ma en jakanyo e sekta no mar puonjo. Wan kae gi Migosi Lucas mabende wadhi loso godo e weche go eko mag somo e weche go eko midhiero mabende koro to kwako chenro mag somo e pacho kairi. Omiyo kama moro ma intiere ka othulo ni mar wake kanyo ni machiegni mane chenro ni eki mar chuny wach mano kokalo wang' jowi mari mar Kala TV. Parni nya yudo wakanyo e mbui marwa mar Facebook Kala TV live kama bende nyalo chulonwa kanyo ote mari machuok ka in gi penjo moro amora kotenore koda ka weche go eko mag somo kachiel koda ka weche go eko mamoko inyalo chulonwa ote mari machuok kanyo ma ang' ne wayud thuolo mar neno ni wasomo otego. Mokwongo ka thuolo makende mar wako wendo ma wan godo kawuono machiegni. Erokamano. Yes. Ichiew machalo nade? Achiew maber. Erokamano. An bende aneno ka chiew makare. Maybe mi thuolo mondo mi introduce yourself to joneno mabende sani koro to keto wang'i neno wa mano kokalo wang' jowi marwa mar Kala TV ka bende ka thuolo ni mar wake kanyo ni machiegni kuom machiegni Kala TV en adwoko ni erokamano kuom kawo thuolo mari mondo mi wabed kanyakla odiochieng' ni ma kawuono. Erokamano Kala TV kuom rwaka kaka kawuono mondo walose midhiero momako education ma wan go kawuono e Kenya ka. To kapok afulo nyinga ataka thuolo makende mondo ago mos ne skul mar Utumishi ma oyudo masira maduong' kabisa kawuono. En gima lich ahinya kinyalo chiewo tiyudo ka skul chandruok omako maduong' machalo kamano. Koro wago mos ahinya. Karawe nyinga tiluonga ni Lucas Otieno. An e migawo mar somo Kenya ka kendo an gi sikunde ma arane skul e town ma Kisumo ka. Sebede migawo ni kuom ndalo mang'eny madhi higni 15 kendo komiya thuolo mar chopo ka mondo wuo nitie weche man gi teko mang'eny wadhi wuoye manyalo ng'ato nyalo yudo puonjruok achiel kata ariyo. Erokamano. Erokamano. Piny Kenya kawuono odiochieng' ni ma kawuono kochiewo maber wachiewo kanyo gi a very sad news. Nyithindo maromo 16 duto owito ngimagi mano kokalo kuom masira mar koch mar mach mabende ne omuoch kanyo otieno ma piny orugo kawuono wachni kar saa 8 mar otieno. Mano skul no mong'ere kaka Utumishi Girls mayudore Gilgil County no ma Nakuru. Waseno kanyo ka jotelo mopogore opogore osewuok oko kendo ne loso e wachno. In kaka achiel kuom jokanyo manie sekta mar somo, maybe wach mane minyalo wache, maybe kinyalo oro oteni mag leko laga kuyo ne jonyuol kachiel koda ka skul no mangima. Gima wanyalo wache malich sani nyalo bedo maonge nikech masira ni koro oseyudore kendo osetimore. Gima duong' manyalo wacho anyalo go mos ahinya ne skul mar Utumishi gi jonyuol ma nyithindgi somo e sikundno. Ang'e ni en kuyo malich momako piny nikech nyithindo ma koro hinyore kanyo go samoro ne gin joma nyalo dhi konyo pinywa mar Kenya ni kendo ne ginyalo bedo kata leaders madongo makiny. Koro miya oro mos makende kuom niaba jogo duto manie sekta mar puonj ka kwaoro okuyo makende ne Utumishi kendo bende wakwayo Nyasaye ni nyithindo mohinyore manie osuptal ka ma pod yudo thieth Nyasaye koyie to mondo mi okonygi mondo gidhi maber. Ma ok en mokwongo ma waneno ka gima kama timore skunde wa mapacho kaeri. Kinyalo paro kanyo skul mar mano maniluongo ni Endarasha Hills bende gima kamano notimore kendo ne wawito jopuonjre ma odhuro sana. Ang'o miparo ni maybe inyalo tim mondo mi nyithindwa obed gi security moromo e skul because wach mar mach mamuoch amuoch e skunde kaeto wang'o nyithindo masira ma kama matimore en gino ma wasebedo ka ok en wendo e piny Kenya kaeri, en gino mosebedo ka timore e kinde ka kinde. Dipo ni samoro nitiere kamoro ma wadhiye marach kaka skul ama nitie kamoro ma samoro ang'o gini miparo ni maybe nyalo bedo ni kelo gini to how can we stop this? Gima nyalo wacho nikech ang'e ni wasebedo gi cases mopogore mag mach mako sikundewa.
to pacha manyalo paro ni onego bed ni ka gigi osetimore to wang'iyo ni to chanzo mar gini momiyo timore nang'o. Yes. Nikech ang'eyo ni mach ka mach maliel giliel kodho kuom weche mopogore opogore. Koro kwasebedo gi data ainani to wanyalo bedo piny to wang'iyo ni to contribution maduong' makelo mach e sikunde wagi en ang'o. Yes. Then koro koa kanyo e kwanyalo bedo piny to wang'iyo ni to karang'o manyalo bedo yo mwanyalo geng'o go majni. Nikech ang'eyo ni mach manotimore e Ndarasha gimotimore koro Utumishi ka ber kwang'iyo ni to gima no contribute majni onyalo bedo ni en fault mag engineers matimo gedo kata matimo electrification e sikunde wagi. Koso nyalo bedo ni nyithindwa gi emowang'o gigi to kopo ni nyithindwa emowang'o gi. Yes. Ere kaka wanyalo bedo gi programs ma empower nyithindwa gi kwa wuoyo kodgi kwa nyiso gi importance mar rito sikunde wagi. Yes. Kendo wabedo kodgi machiegni, wabedo kodgi very open maka gin gi grievances to wanyalo bedo kata gi board moro mabedo to listen to cases mag nyithindo gi. Mana ng'eni yo achiel mwanyalo geng'o go gigi. To kata kamano ka dipo ni majni wuok kokadho kuom maybe chandruok mar kaka notim wiring e school kata gik machalo kamano, samoro kata kaka en kar tedo ne nigi fault moro, mago bende inyalo ng'i yore minyalo geng'o. But gima duong' aparo ni ka gigi osetimore to onego bed ni wabedo gi findings ma ji te nyalo ng'eyo ni school ma kama kama mach nowuok nikech gima kama kama. School ma kama kama mach nowuok nikech gima kama kama. Then in future koro wang'iyo kaka wageng'o. Koro gima aparo ni pok owuok maler ahinya ni cases gi timore but waonge gi record manyiso ni school ma kama noyudo mach higa ma kama but cause ne en ang'o. Cause mar mach ne en ang'o. En nonro mitimo ma piny owacho wacha pile to kama asewinjo kiwacha the specific thing kaka idwa konygi kaka idwa tiek wachni to pok awinjoga. Kata kamano watimo mos makende ne jonyuol the entire school noero mar Utumishi Girls medore gi gile kaunti no ma Nakuru. Watimo mos makende ne jonyuol ma osewito nyithindgi kachiel koraka jonyuol mabende koro to nyithindgi dhi nyime gi yudo thieth kendo wakonyogi alam makende ka bende oriwore kodgi e alam makende maneno ni kwe obedo mana ka jotend piny owacho osewacho kanyo ni waketa kwe makende matut kata mathoth biro ng'eyore. Kupogore koda kamano ka waduoge weche ma topic marwa ma kawuono wadawuoyo about midhiero ma bende koro to kwako chenro mag somo e pacho kae na chila ka jokanyo mag somo nyaka sama wawuoye ni inyalo wacho ni chenro mag somo chalo nade piny Kenya. Gima nyalo wacho chenro mag somo Kenya ka ang'eni en gima pod iloso ma pok olose e kiwango monego bed ni bedo ni wasechope kaka Kenya. Kaluwore gi curriculum manyien mane wakelo miluongo ni CBE ni. Yes. Curriculum ni en curriculum maber an kaka ng'ama osebedo e sector mar puonjo ka kuom higni 15. Nabede curriculum marwa mokadho mar 844 kata iluongo ni 844 kendo makoro wadonje curriculum manyien. Gima seng'eyo ma wan go ni transition dara e curriculum machon cha mondo waduoge curriculum manyien ni mane e kama pod wan gi challenge nikech ji mang'eny pok odare officially moa machon cha bende ji mang'eny pok obedo gi clear understanding kuma manyien dhi kodwa. But gima nyalo wacho ni kwanyalo miye thuolo kendo kwanyalo keto interest mar ng'eyo kaka curriculum ni operate kendo kaka otiyo to anyalo ng'isi ni en curriculum maber ma wane monego bed ni wa malo to wagone dembe kendo wa support. Yes. Kendo mano support manyalo kwayo kuom jonyuol kendo anyalo kwayo kuom jopuonj gi jogo duto ma usika e sector mar education ka. Yes. Winjo kiwacho kanyo ni kaluwore gi challenges mantiere kaka mano mar somo manyien mano mong'ere kaka CBE competence curriculum yango education somo manyien ni iwacho kanyo ni jonyuol mang'eny pod samoro ok obedo koda ka ng'eyo e gigo ma nyithindo somo e somo masani ni eki. Jonyuol mang'eny pod ong'iyo gi nyachon mane en 844 ma bende sani koro to wadong' mana gi next year kende to 844 warucho oko kabisa e pacho kaeri. Do you think ni the government fail us somewhere or did the government just follow gima onego bed ni timore? Wang'eyo maber ni Migosi Julius Ogamba, I mean Migosi Magoha mano obiro gi this idea mondo mi ne wa transit to 344 mano kane pod ngima kane pod minister mar education. Kata kamano it's very sad ni no wito ngimane ka samoro pok ne
ochopo kare gin mano dwaro no ero ochopo kare kata transition no maybe obedo then someone else took over samoro nyalo bedo ngama no took over ni neonge maybe enough knowledge of about what this CBC samoro ne nyalo bedo ni ne dwarore and all this. Where do you think the problem is? Did the government fail us somewhere koso ok daer mar wacho ni the government failed nikech kang'iyo chenro mar CBE curriculum ni yes en chenro mar waduto nikech kwachopo kama wadawuoye matters mag education waduto onego bed ni wan gi voice kendo onego bed ni wantie kaka wanyalo changia wach mar somo mar nyithindwa kendo onego bed ni wan gi yore mwanyalo keto government to task kaka wafini nitie gimoro mok dhi maber gima ng'eyo ni transition emosebedo challenge e somo mar CBE ni kendo ang'eyo ni nitiere kata gik madwarore ni skunde obedgo ma skunde mang'eny pok oketo in place koro magi ng'eni achiel kuom midhiero ma aneno ka mako gine ma wan godo ni gima aneno ma onego bed ni kata government bedo ka timo onego bed ni government onego bed timo sensitization gimiyo ji puonjruok kendo jonyuol onego miye puonjruok kabisa kata jopuonj be onego mi puonjruok nikech ing'eni nitie jopuonj mane wadargo kwa e curriculum machon cha to ng'eny jopuonj gi pok oyudo tiegruok manyien maber mobidore maber curriculum ma wan godo manyien koro iyudo ni kata ka koro samoro an kaka ng'at matimo ne jopuonje interview atimo ne gi nonro kendo amiyo gi penj sama wadwa ndiko gi tich cha to iyudo kipenjo japuonj weche mag curriculum manyien kaka curriculum manyien ni gimoro miluongo ni core competencies core competencies gimagi chalo ni pillars ma koro mako CBE ma japuonj kodhi e class kopuonjo to magi gik monego bed ni ong'eyo to magi gik ma nyathi bende onego bed ni ng'eyo koro japuonj en ng'at ma translate gima ni kuome to tero kuom nyathi koro iyudo ni CBE ma wan go kawuono ni nitiere jopuonje mang'eny ma pok oyudo tiegruok mowinjore mondo giyude kiwango magi nyalo konyogo nyithindo kaka dwarore to bende king'iyo government bende temo lakini support magi chiwo ok oromo koro ng'iso ni jok man gi sikunde gi giwegi kendwa ka wan kama koro chuno wan waket a lot of effort e sikunde wagi mondo wa make sure ni nyithindo oyudo gima owinjore koro ibiro yudo ni wan kaka wan wadhiga extra mile ikawo jopuonji tere training e tiegruok kendo make sure ni jopuonje gi are up to date nikech government be ko biro timo nonro sikundi gidwa ng'eni to sikundi no be iluwo gini kaka dwarore koro an gima neno en onego bed ni wabedo gi sensitization about curriculum ni jonyuol onego bed ni yude forum ma ginya yude puonjruok ginyalo bedo gi understanding nikech waneno ga challenges mang'eny be kawuok sama nyathi koro timo ne assessment ni manyocha waluongo ni penje curriculum mokwongo cha koro assessment mitimo nonro mitimo ne nyathi kaka nyathi dhi nyime gi somo ni janyuol dwa neno marks machon cha en kobiro to dwa neno ni nyathine namba 1 to curriculum wa ma kawuono ni ok dwar gima kamano itingo nitiere ng'ona result biro ni sijui exceeding expectation 1 expectation 2 kae makoro problem bede ke jonyuol no ng'iyo gi marks nyathi yudo marks makama kendo koro amor kinyalo wacho gima kamano ageno ni be in janyuol to ka in janyuol to kendo agoni pongezi nikech kamoro ichalo ng'ama nigi understanding about curriculum mowuoyi gimomiyo wabiro gi curriculum ni koro biro gi exceeding expectation wan gi approaching expectation then wan gi meeting expectation then koro wan gi exceeding expectation 1 expectation 2 ineno gima kamano exceeding expectation 1 koro nyathi wawuotho kode step ka step kaluwore gi ability mare kaluwore gi kaka CBC dwaro ni wa support nyithindo gi nikech koro wa focus kuom nyathi chon cha focus samoro bende ne dugo kuom japuonj matin but sani koro wamiyo nyathi thuolo ni gima onyalo timo no ere kaka wanya support mondo make progress to kwa chako kod wuoth ka to wawacho ni nyathini be wa approach expectation mangiso ni waketo ni wa kat wadhi ka to kwa dwa dhiro nyathini kwa golo kat watere ka ineno curriculum wa machon cha then curriculum ma kawo nyathi tidwa no dhire kochopo KCP tidwa ne marks mamalo idwaro ne marks mamalo actually adwa mana penjo ni nikech ng'ama makore gi weche go mag somo and I believe ni maybe se puonjo at some point ndalo machon an gi best example moko adwa mana luongo nyinge nitiere kaka nyalo wacho ni skunde ne temo tamo nyithindo timo penje moso class 8
gi klas 12 nitie marks makane yudo e klas 13 not klas 10 klas 11 I'm sorry to nokinyal dhi to klas 12 according to standard mar school no ka in ja grade 7 ja class 7 to kinyal dhi e class 8 nikech standard mar school no idwaro marks makama ne miyo nyithindo moko ne iketo gi repetition whatever then government no golo this repetition thing sani koro wan ni nyithindo koro dhi adhiya makata koro kitim maber tidhi adhiya ki compare gi CBE gi CBE competence based education mak sani ni kikoro do you think what if kanyathi samoro oko approach iluongo ni okotim maber maybe is approaching yes or approach too but okotim maber this nuoyo thing maybe nyathi repeat a class can it help kada duoki to bende kada wuoyo gi jowinjowa e wach ma important mikelo no gima ng'eyo ni kane wane curriculum machon cha yes curriculum machon cha noketo pressure mang'eny kuom nyithindo kendo kuom jonyuol kata kuom jopuonj ne en gi pressure mang'eny manoketo kendo pressure no ne ok mi curriculum no gol gima dwarore kendo ji mang'eny ne tiyo nikech penj koro ki yudo the word competency ma koro wuok e curriculum manyien that word competency alone watemo raise jok ma competent iwinjo koro machon cha noket nyathi gi nuoyo nikech no focus e penj kabisa no focus e kalo penj maka nyathi ok nyal kalo penj to ok onyal make progress in life to curriculum ma kawuono ni miyo nyathi thuolo kata nyathi mane ok ber e kwano to ber e music ober e wer curriculum ni miye thuolo ni ka wer ne monyalo timo maber to bedo competent e area no ma bende wanyalo assess ma area no wawach ni koro exceed expectation area no ing'eni nyalo keta ni koro anatim kwano to ana ber e wer to kitera e kwano kacha cha to I'm just approaching to kikela e wer kata yudo ka exceed mane momiyo curriculum ni nobiro gi yore adek miluongo ni 3 pathways koro pathways gi nyathi nyalo yudo pathway modonje mayot monyalo survive go maber kendo jopuonj support e kamano kawuono curriculum ni waluongo ni facilitators koro jo facilitators nyalo support nyithindo gi maber ma kata nyathi moro ma uparo ni ok nyal bedo something en nyathi moro ma inyami thuolo inyami support maber kendo ma nyathino faulu kimasomo mane momiyo an ahero ga core competencies mag CBE mamoro achiel kuom gi waluongo ni communication and collaboration maybe kado explain ne jowinjo wa maber communication and collaboration ka curriculum ni encourage nyithindwa gi ni sama gisomo gibedo joma nyalo wuoyo maber ginyalo wuoyo effectively gin joma nyalo changia voices gi be ginyalo keto bedo raised ginyawinjgi mangiso ni curriculum ni omiyo nyithindo nyaka thuolo of expression kendo ginya collaborate gi jowetegi gima curriculum ni temo encourage ni ginyalo bedo joma nyalo work in a team wanyalo collaborate wanyalo tiyo together mano one key thing core competency mar curriculum machielo en critical thinking and problem solving ka wawuoye critical thinking and problem solving wang'iyo ni to nyithindo mwaraise kawuono be gin gi nyithindo manyalo bedo piny mapar critically opar kende en owuon mong'ini to problem mane ma wan ge area waka problem mane ma wan ge dalawa problem mane ma wan ge sikundwa ka to problem mane ma wan ge Kenya waka magi come up gi solutions mangizo ni curriculum ni temo dhiro nyithindwa ge in a way ma gibed jok moko mar productive koro kiki focus ni nyaka kadha penje ka bedo daktari iwinjo kata ni nyaka kadha penje ka bedo lawyer no curriculum ni dwani support gi kendo wachako biro curriculum ni chak biro gimoni digital literacy maka wuono ni ji nigi smartphone gini kawuono wadwaro ni sikul kibiro tiyudo ka nyathi nyalo en digital illiterate nikech mane kama piny ochom curriculum ni supporting that ma wantiere cha nyathi ne nyati katika fwa moti class 8 modhi e form 4 wan ne watieko form 4 koro kani koro ka pesa nitie tidhi e computer tinyalo timo computer study ka pesa onge to in computer no inirom kode mbalariany kopo idhi e mbalariany to kopo okidhi e mbalariany to kata college midhi onge nidhi ka tedo I'm telling you nyawegi wa computer gi kari orumo kabisa awinjo ke wacho kamoro kanyo kar pathways kairi pathways ni osebedo a challenge in kaka ngama an expert ngama at least ng'eyo weche gi mag somo maybe explain anene jonyuol ma samoro neno wagie seche gi kar pathways how many pathways do we have to pathway makama nini because sincha neno ka challenge moro ntiere ni wacho ni so many nyithindo mang'eny I don't know follow the pathway of STEM ya mane gimane nonro wacho nyithindo mano join grade 10
and then these other pathways, I don't know, the number was very down. Maybe just explain ne janeno masamoro neno janyuol masamoro pod ok ong'eyo samoro nyathine pod ne piny ka korka biro to gige winja kamor ne to pathways gi en ang'o to pathways ni dire kaka urutio gi criteria mare to ng'eyo ni nyathini to nego luka. And then another question ma atudo gi mano en ni samoro an kaka janyuol adwa ni nyathina obed daktari, an aseneno daktari kuom nyathina to japuonj to biro na ni nyathini ni nyathini to nyama na suko. Nitie tije ma ji ochayo oko ka ma ji wacho to mano to kadwar chon ji nochayo japuonj. I don't know why. No kanya winjo nyathi ma wacho ni an adwa bedo japuonj. I don't know katinde nitie. So maybe explain to us pathways gi kaka criteria mutiyo go kaka jopuonj. Do you involve parents? What if a parent or reject? Gima anyalo wacho ne jowinjowa erokamano kuom penjo maber machalo kamano. Yes. Kwaduwe pathway ka to ma gimonego beni ji bedo gi understanding ma clear kendo maber kabisa. Gimomi neno ka nyithindo mang'eny nodwa egemea side mar STEM kon. Yes. Ma mentality moa e former curriculum. Kendo pod wakedo kode. Yes. Nikech kane wantie curriculum machon cha. Either janyuol kane dwaro ni nyathine somo to somo obed daktari, obed engineer, obed lawyer, iwinjo. Obed ng'at moro ma minyalo bedo recognized to society. Kendo jonyuol dwaro white collar job. Iwinjo. Woda maduong' no to tinde mana engineer. Koro nitie gimoro ni kapok change obedo accepted to bedo resisted mokwongo. Yes. Koro iyudo ni nitie pathways ma pod dhi get resistance in the long run. Gibiro accept gi ka gisebedo clear understanding. Ing'eni kawuono ka nyathini dwa chulo ne fee e sikul no dwa dhi bedo mana jawer. Yes. Jonyuol moko pod ok nyal neno importance mar bedo jawer. Iwinjo. Yes. Ni nyathina ni en koro gita ni moneno no nyalo goyo ni koro mane kama koro en gi capability. Yes. Janyuol boro pod ok ne. But feel ni ka nyathine odhi STEM nikech kwowuoye STEM ing'eni wan gi sciences. To kanye moyude technology. S stand for sciences. Then T stand for technology. Yes. Then E stand for engineering. Then mathematics. Koro kae moting'o technical courses under it. Yes. Koro jonyuol mang'eny dwaro ni nyithindgi obed engineers, something like that. Nyithindo mang'eny be yudo ni gin bende chunygi dwaro bedo ni gidhi e STEM way. Koro momiyo iyudo ni sama koro pod watimo transition mwakelo gini to the jopiny mondo gibed gi understanding. Ang'eni nitiere these pathways ma pod dhi suffer. Yes. Kendo pathway mang'eni ni nyalo dhi maber be maybe en pathway mar social sciences ka nikech koro ka wadhi yudo lawyers kanyo moyude teachers. Yes. Koro kanyo be pod wadhi yude ji. Lakini kar STEM ka te mang'eni ji mang'eny focuses. Gimang'eyo ni challenge ma STEM bende nya bedo go mbele ka. Yes. Nikech skunde ma dhi offer this STEM nyaka gibed sikunde man gi ability mamalo. Equipped. Nyaka gibed well equipped. Nikech koro kidwa tero nyathini e school ma offer STEM, skundu no nyaka obed gi laboratory ma serious. Nikech koro ing'eni CBE en practical. Wach machielo ni sikul no ka gitimo electrical engineering. Yes. To sikul no nego bed ni inyalo yudo those things are well equipped. Ma nyathi chako practical life. Nikech king'iyo CBE kama terowa, idwaro ni ka nyathi otieko senior school. Yes. To nyathino en ready for job market. To senior school ing'eni koro chalo form 4. Mangiso ni ka nyathi otieko form 4 tinyal ndike tich. Masani ka gijoin senior school koro gin gi specialize e gima gidwa timo cha. Iwinjo. Kata ka en STEM no to dhi bedo nyathi ma focus e STEM no kata ka STEM no yudo pathway no. But these other pathways badwa encourage jonyuol. Kendo adwa ni jonyuol obed gi discussion gi nyithindgi. Jonyuol are not excluded in the process ma nyathi yiero pathway modwa dhi. En discussion monego bed ni chakore ot. Then obire sikul. Iwinjo mana kaka ambe an gi nyithindo nyara maduong' ni e grade 8. To an ga kode gi discussion ma already ong'eyo notimang'o. Ong'e gimodwa somo. Kodwa bedo pilot. Kawuono ne yudo jonyuolwa gi nyathi do bedo pilot. To en e grade 7. To grade 7 ka nyathi kuduoge ot to neno mana cartoon mar Tom and Jerry. Onge kaka cartoon mar Tom and Jerry dhi konyo nyathini. Nyathini ka dwa bedo pilot, tinde wanyaka gi documentary mag pilot. Mane momiyo wawuoyo digital literacy. Dak imiye kata nyathi kaka pilots operate. Nyathi be oneyo chako connect gi course modwa timo. Iwinjo. Ka nyathi dwa bedo japuonj,
mane kata tutorials moko mane online ka ing'e ka japuonje go puonjo nyathi ocha connect gi modwa timo. Yes. Koro jonyuol ma kawuono ni gin girito bende jopuonj bende omigi direction kata nyathi oyier kuma odwa dhiye. Yes. Badala wacho ni gini kawuono en joint effort man japuonj an gi say, an gi portion manyaka tim. Janyuol bende nigi portion manyaka tim. Yes. Nyathi bende nigi part manyaka tim. Koro nyithindwa gi onego wachago conversation chon. Conversation ema dhi miwa direction ni pathway mane ma koro wakawo. Koro nyathi kosebedo gi interest e pathway no, koro kik chande ni in koro dok koni. Chon ne wasomo interest mar joma moko. Yes. E influence mar joma moko. Mar jonyuol. Ini do bedo daktari to nikech dala unyuole jopuonje kata babu ne en retired head teacher. To dwaro ng'ado kawo legacy mare mar head teacher no. Koro in kata kidwa bedo japuonj, tichuni ni nyara in nyaka idhi adhi e puonj. To kanye mane wadhi marach as a country. Yes. Koro gima nyalo wacho ni jonyuol onego ti together gi jopuonj kendo wuoyo gi nyithindgi mondo gi understand pathways gi gidhi e sikunde ma nyithindegi some. Gibed gi jok mani in charge of skunde go. Gipenj gi ni to miya uru pathway ni abede gi understanding. Yes. Mondo achake conversation chon gi nyathina. Koro kuwuotho wuodhni to wuotho kuma dhie. Wuoth mane wawuothe 844 cha gimomiyo no tek en kama. Inyalo ng'ang'ana gi somo to grades ema determine kuma idhiye. Ema determine kuma idhiye. Koro kiyudo D to D no ema ng'imanyo kodi kuma jodi ochon. Ok achayo jodi. D bende ng'ato nyalo yudo en grade ma jomoko sani professors to ne giyudo D. En mana ni they took a longer path. And it's very true ni nyalo yudo a very bright student then maybe during exam 1 2 3 happened their grade dropped. Their grade dropped. Now that grade ma last no. Ema determine your future. Mane ma determine your future kama ichomo. To gineno kaka wachno tek. Yeah. Kore momiyo wuoyo ni CB curriculum ni. En responsibility mar jawinjo, mar janyuol. Yes. To gi mar jopuonje mondo kel understanding madwarore e wachni. An kibire sikunde na kacha tibiro yudo ka an gi session mapuonjo ga jonyuol. Yes. Nikech ane ing'eni nitiere jomiluongo ni vision bearers to gi vision implementers. Yes. Jok mandiko kacha cha gin vision implementers. Lakini kaka vision bearer mar wuon school kata ka in ja private kata ka in head teacher of a government institution you become the vision bearer mar school no. Yes. Koro onego bed ni clients ni kiki assume ni ging'eyo. Yes. In emo onego bed ni puonjo gi kaka ging'eyo. Kata in assessment book ne ageno ni janyuol. Yes. Assessment book ma odhi chieng' miloro sikul timiyo une. Be ing'eyo ni kitimo nonro kawuono tibiro ni jonyuol mang'eny ok kata ka ng'iyo gino. Gin gibo neno mani exceeding to eno comfortable. Gicha onego bed ni kawo bugno tidhi ting'iyo gino kachiel gi nyathi. Yes. Competency chakore kanyo. Pathway no wachako discover kanyo. Yes. Iyudo ni kata ka japuonjo puonjo topic kawuono waluonge ni strand. Chien kucho to no waluonge ni topic. Yes. Kata ka japuonjo puonjo topic moro mar kwano kata ka en kwano. That is new for me. Mano new for you. Koro topic waluongo ni strand kawuono CB ni. Subtopic waluongo ni substrand. Okay. Magi ng'eni e dhok manyien mowuok e CB curriculum. Terminologies go be onego jonyuol understand kaka in. Koro ka nyathi ong'isi ni mama today we were taught a strand called this. Tidhi kokipeto strand enang'o. Koro gigi onego bed ni janyuol bedo gi understanding ma inyalo nono mipenj nyathine to koro ka aneno ka japuonjo mi exceeding expectation. Yes. Nyathina to koro count for me 1 to 10 nikech ondik ni 1 to 10 exceeding. Yes. To kifwenyo ni nyathi ok nyal count you can go back mondo ipenj japuonjo japuonj. Ere kaka no exceed to an ang'ise no kwanna to kwana manyaka 2 to in iwacho ni o exceed. Koro conversation onego bed ma very open between teachers, parents and the students. Eka wadhi konyo nyithindwa mondo ging'e the right pathway magi kawo chon. Yes. Kabisa. Nikech by the time ka nyathi chopo e grade 3 national assessment osechako timore. To ineno assessment magi timo between kaka pok gitimo KPSEA. Yes. Gigo contribute to 40%. To 40% of the result. The results. Yes. Koro nyathi ka dhi timo kata final grade 9. Onego bed ni assessment mitimo ka gi jonyuol kawo serious. Kik ging'i mar grade 9 cha. Yes. Grade 9 cha nitiere assessment mo contribute to that result. Ineno. Koro mano janyuol marieko onego focus chon sama nyathini ni apeny ka tichako kode chon ti follow up sombe chon kendo ibedo gi a lot of interest. Yes. Mane kwa dhi konyo nyithindo kendo mane kwa dhi konyo curriculum manyien ma koro government
nokelo nani. Maybe ka penja ang'eyo kanyo ni in aja kanyo to ainye weche go mag skunde go mag private. Nitiere pogruok mas osebedo ka neno between skunde go mag private to gi skunde go mag public schools. Maybe one of the things according to my own experience ka janyuol 1 2 3 masebedo ka neno gi janyuol adhi kuongo mi thuolo maybe munde wacho ni to gin pogruok mage ma samoro nyalo bedo. Eno ka janyuol osebedo ka temo compare koni koda ka kocha jonyuol compare ber ma koda kocha ndalo machon ji ne wacho ni private schools were the best kech ne gi chiwo iluongo ni gi chiwo full attention to nyithindo compare to kaka jinene public schools. I'm not the one saying that, but kaka jinene skunde go mag public ma nyathini dhi school to ka okotero book okonon ne book to duoga gi bugno kinyo chako dhi ka nyathino okonon ne bugno kinyo chako dhi duoga ki ng'iyo private school to ka japuonjo maka japuonjo ndiko and all that. Nowadays ano ka jonyuol temo ka gima neno ni skunde mag private nitie pek compared to CBC mobiro manyeni, because CBC en gi practicals monego benitimo to all this dine janyuol we want this in school nikech nyathini timo gi kama and all this. What can you say about this kaka jakanyo mar private sector? Mokwongo adona wuo gi jonyuol maber kabisa. Yes. Ni CBC ni ok en burden. Kendo ang'eni nitiere kaka seche moko kata sikunde moko noseketo nenore ka burden ne jonyuol. Yes. Focus mar CBE curriculum mokwongo en tiyo gi available locally, waluongo ni locally available resources. Watiyo gi gik mayudore alwora ma wantiere go mapiyo. Kendo CBE ok encourage sana tiyo gi gik ming'iewo asach, but nitiere moko mwanyalo dwaro tiyo go minyalo ng'iewo. Koro ni private schools gima ng'eyo ni private schools ma serious to gichung' kama ber mar kelo CBC ni the right way. Yes. Nikech ing'eni namba achiel, apart from nyithindo gi ni gin e private schools, nyithindo gi are not private. Yes. Nyithindo gi gin nyithi sirikal. Wan wakonyo sirikal rito nyithindgi. To sama wakonyo sirikal ni nitie private schools ma dhi extra mile. Kendo gitemo ni gitimie matek moloyo. Yes. Mane mobiro yudo ni ka gitemo timo gik moko e kiwango mamalo to nitiere mahitaji mande bende nyaka bedie. Yes. Ma samoro musukumo no onge the other side. Iyudo. Musukumo cha samoro ibo time atima kiwango minya time, but pek midwa ket kuome kata weight midwa ket go kuome mondo wuog go ok yud kocha cha. But ang'eni e private ka ji ket a lot of weight. Yes. Ma kata kidwa time tidwa no wuog maber. Kidwa time tidwa nikech koro ng'eni private jogi bende gin e biashara. To onge ng'ama dwa timo ohala mondo wit customers. Yes. Ginang'eni private schools ma serious sani gitemo ni gitimie maber kabisa mondo mbele ka nang'iso osiepna moro ni mbele ka sikunde mag private gi nyalo yudo market kobiro kochopo koro kwadwa dhi senior school kae. Yes. Nikech senior school kae investment minego bed ni kete senior school ok en investment mayot. Ma bende seche moko wuoro kaka sani wan gi challenges mang'eny kama education kata ka government bende biro manage keto gi kaka dwarore. But gima ng'eyo ni private schools nitiere private schools ma very serious kendo gitemo keto gik moko kaka dwarore. Omiyo samoro janyuol bende ka nyathi oor ni koro kaka ambe nyocha nyathina koro nong'ise ni gidwa dhi tedo rech. Rech ok inyal kwanye e school compound. Iwinjo. To mani ing'e ni assessment magitimo. Rech no nyaka ng'iewe gi pesa. To pesa ni nyaka kuom janyuol. Koro private school nyaka nginene. Nyaka kwa janyuol mondo gol pesa. Iwinjo. Samoro ni wadwa tedo tong'. Tong' ni ok opidh gweno e sikul. To CBE bende nyalo encourage ni ka sikul nyalo pidho gweno mondo tong' go yudre mayot. Mano is one of the ways ma CBE is supporting the system. Yes. Koro ka jo ka sikul nyalo pidho gweno to gweno no kata tong' no yudre. Ka ok en gima inyalo yudo e sikul, then dhi chuno janyuol ni nyaka tim ang'o? Now here is a situation winjo kichiwo examples maber ma idwa puonj nyithindo tedo tong' kaka iwacho no. Then inyiso nyathi ka nyathi ni kiny modwaro gi tong' ariyo, nyithindo gi gin 30 times tong' ariyo mano tong' 60. Kaeto japuonj kawo tong' achiel to timo godo experiment puonjo kaka watedo tong' to wach no rum. That has been a complaint. Ok ang'eyo sikunde matimo machalo kamano lakini an gima ng'eyo ni tong' chako kele titede michamo ok mitimo go experiment. Kendo bang' kosetede to nyithindo go giwegi ema bedo piny matiede masave
ma kata jopuonje bende nyalo bile matin. It's good. Ni maybe. To kiyudo japuonj moketo nyathi achiel ni nyithindo kelo tong' 60 to achiel emiketo go example. Then japuonj onego non matut kabisa. Kuma tong' machielo gidhiye. But an gima ng'eyo maseneno kata sikunda kachacha. Aneno ga ka gitedo to giluongo nyaka teachers. Bende teachers ong'e ni to gima gitedo ni is it up to standard madwarore. Nikech mano is one of the core competencies ma CBE. Ni nyithindwa gi nyabedo competent. Be gin nyithindo manya tedo. Ing'e ni kawuono wan gi nyithindo mok inya kata oro ni otedo. Oja higni 5, oja class grade 8 to konya tedo. Koro CBE ni omiyo gi thuolo sikul kuchi puonjo gi nyaka ginya tedo. Iwinjo. Mano momiyo samoro ineno ka nyithindo gi dhi ywecho. Imiyo gi gibedo jok moko mari responsible. Mano momiyo kiyudo ka one of the core competency mowuoye CBE ka it's called citizenship. Be gin jok moko manyalo kawo kanti gibedo serious, jok ma responsible, jok manyalo take action ka nitie gik madhi marach. Koro an gima nyalo wacho ni curriculum ni onego wa embrace uru. Ka wadelay embrace teka wadhi bedo gi problem mar adjusting to the right standard sama dwarore. Ka penjo machielo, do you think ni skunde moko ningo bed allowed to handle some pathways ka skunde moko koningo bed allowed because there's a situation ma school nigi school lack materials madwarore. Gino miya ang'eyo a school moko abiluongo nyinge ma jonyuol chulo 3,000 per month for just swimming. Koro gima anyalo wacho ineno kaka sikunde ma wantiere gi kochopo mondo sikul mondo offer pathway. Serikal obed ni en private kata ok en private. Serikal nigi body kata nitiere gi jogo manyaka bi non skundno ka bo qualify mar yudo registration mar offer a certain pathway. Koro ka skul dwa offer kata STEM pathway nitiere serikal manyaka bi manon mamigi approval. Then after those approval ekemiyo gi go ahead mar offer that pathway. Koro kapo ka offer that pathway nitie ng'ama ochung' ne nono ni to be am I meeting the bare minimum standards? Standard madwarore be I meet koka yudo mano. Koro kibire e weche ma kaka swimming. Swimming en gimoro achiel ma CBE o encourage kabisa. Kendo kawuono sikunde embrace mang'eny. Kendo kiyudo skul moko embrace to mano kanyo po nitie gi ng'ikruok moro. To swimming gi iyudo ni sikunde wa mang'eny matimo swimming gionge gi swimming pool mag gi giwegi. Iyudo kata ni kidhi e government school so kibi yudo swimming pool. But ibedo ni nyithindo gi nyaka gidhi e swimming pool mar ng'ato, ma ng'ato chulo ng'ato, ma ng'ato maintain and you have to pay. Instructor cha be nyaka ichul nikech sikunde wa gi moko bende onge instructors. Koro iyudo ni private school gi kaka ginyalo timo samoro bedo ma onge to nikech gidwaro ni gigo bed full implemented. Koro ka gi implement gigi to samoro there is a cost that is attached to it. To swimming is also helping nyithindwa gi skills. Apart from this swimming bedo sport ma nyathi nyalo chiemo go, but life skills be CBE encourage mang'eny. Koro momiyo iyudo ni swimming is one thing makata no wuon I support mondo sikunde bed ka nyalo timo swimming. Nikech nyathi nyalo yudore sani kaka koro kano samoro pong' kane nyathi nyalo yudore mfuriko machalo kamano to ka en gi skills mag swimming to iyudo ni swimming no nyalo konye. Ineno. Another challenge maneno ka nitiere machando ahinya e sector ni mar somo ta nyamo mako kar CBE kairi en shortage of jopuonj nok mar jopuonj e skunde wa ma pacho kairi and piny owacho yani ningo benindiko kanyo jopuonj maroma noka kaka interns to gin jopuonj manie e chenro mar CBE ni e line mar CBE jopuonj maromo kanyo 44,000 kata kamano nyaka sama wawuene jopuonj gosebedo kayuak makata mana beginning of this term ne gidwa gomo and all this mano kokalo riwruok margi mar KUPPET gain kaka jakanyo sector mar somo ere yore ma ineno mi binyalo timo do watie godo weche go mag noko mar jopuonj e pacho kairi. Mano penjo maber ahinya nikech asebedo e sector ni kuom higni ma oguro. To adieri nitiere problem maduong' kaka jopuonje bedo absorbed gi government nikech iyudo ni kade private samoro duga vento kade private schools gi de onge de koro wachalo nade. Nikech private schools okaw kama duong' mondo mi absorb kata jopuonje manoko ka anya ng'isi ni ane sector mar school to ayudo application chiegni pile ma samoro wapenyo ni to jopuonje gi iyudo ni ng'at mano timo college
higni 10 mokalo Yes. pok obedo absorbed nyaka kawuono. Koro an gima da kwayo government nikech iyudo ni sometimes nitie shortage e sikunde wagi. Ka ginyalo absorb teachers gi, especially joma osebudhe fail. Yes. Ing'eni ka ji budho ahinya to miyo kata sector mar puonjo ni obedo a little bit undesirable. Kata ka nyathine dwa biro timo puonj to emomiyo iyudo ni koro samoro gi shy away from puonj nikech ging'eyo ni jopuonj samoro kosetieko course to dwa bedo kata for 10 years eka oyud tich. Yes. Koro an gima paro ni jotendwa ma e gwenge kuma jogewa nitie onego bed ni ginyalo mark e gwenge ma giaego nitiere jopuonj adi ma pok ondiki. Yes. Iyudo. Koro kata ka gin chief, kata ka gin jotend gweng', kata ka en MP, kata ka en MCA, onego gibed responsible area gi, mana kaka chon ineno ne nitiere MPs moko mane kawo jogi gi to tere police forces go. Koro kata ka in jatelo e area ma intiere no, inyalo mark that your area. Kata kiwacho ni en which ward, kata ka en ward B, ting'e ni ward ni jopuonje adi mantiere, to jopuonje nigi gin jopuonje magi mosebudho kapok ondiki gi sirikal. Kaluwore koda time sa aneno kadhi. Challenge machielo bancha waneno kanyo kane nyithindo timo transition mar grade 10 eri wacho ni skunde go eko madongo mag C1 C2 schools ogoyo skunde matindo piny. So C4 schools nitiere skunde mane ok admit nyithindo completely, nitiere nyithindo skunde ma admit nyithindo ariyo, they don't know what to do with nyithindo ariyo. Ang'eyo ni pod wadhi bedo gi challenge nikech gombo mar janyuol moro amora de gi gombo ni gitero nyithinde gi e sikunde madongo go to gino dhi hinyo sikunde matindo. Yes. Kundi nitie sikunde matindo manyalo hinyore kokadho kuom wach machalo kamano. Da gombo ni serikal obedo gi yo ma ginyalo empower go nyaka sikunde matindo gi mondo wa encourage sikunde matindo gi yud kaka nyabedo supported. Samoro yudo ni samoro sikunde matindo gi gionge gi that capability. Koro jonyuol bende temo nono, temo ng'iyo ni to school mane manyalo tero. Alafu jonyuol iyudo ni mentality moro be nyalo bedo ni C1 school ni ema ka nyathi odhiye to dhi timo maber. Yes. To ka en ku to kodhi timo maber. Koro anda kwayo ni wagol mane mentality wa mondo wang'i kaka wa support sikunde go. Nikech kata C1 C2 schools go ginyalo accommodate nyithindo te mantiere. Yes. Nitie nyithindo moko madhi sapa. Iwacho ni they are now overcrowded. They are now overcrowded. Yes. To again, ka wadwaro vision mar CBE curriculum ma wacho ni okelo nyathi o support nyathi gi ability mar nyathi. Kata ka C1 offer the 3 pathways. Yes. To okonego bed ni the other school ma offer 1 pathway iwe nono. They should be able to balance them in a way ma sikunde mamoko gi bende bedo supported mondo kik gibed gi ng'ikruok machalo kamano. Koro an gima nyalo wacho ni CBE ni pod en e process mar transition ma ji mang'eny temo yudo kama imake go ma proper. To awacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka jituma koro mondo obed gi nono gi puonjruok gi ng'eyo. Geji wacho ga ni the best learners are the best teachers. Yes. Koro ng'at ma dwa ng'eyo more about CBE curriculum ni nyaka obed gi interest mokwongo. Eko bedo gi fwenyruok. Bende kik wa blame government ahinya nikech gini nie process mar transition. To transition ni involve all of us. Koro pod wanyalo chiwo opinion kama wanyalo chiwo recommendations mago bende nitie wanyalo chiwo kwa paro ni ka inyatim kama. En first time mago ka nyithindo gi ne join senior school. Ne pogi join ne chien kanyo. Yes. Koro abedo gi geno ni the next lot me the cow challenges gi nyalo bedo ni at least obedo sorted. Yes. Mondo kik bed ni nyithindo ringe skunde moko then skunde moko bedo ka onge nyithindo. Ineno gini nitiere high schools moko manyocha wan go chien kae manyocha ni e gwenge kae. Yes. Moko kuom gi nyalo hinyore kendo moko kuom gi nyalo dong' nono, especially ka watieko wach mar K 844 lot madhi tieko ni ka giwuok ni to some of the schools ma wan go kawuono nyalo hinyore ka government ok obedo gi well structured system ma gidhi ensure ni nyithindo are retained in certain schools kendo gi upgrade those schools. Neno ka asa bedo kadhi kodwa waseneno a lot of insecurities masani interfere with the teachers. Moso sani ma weche go mag siasa bende medo chuoyo chieng'. En wach mane ade wach ni because nitie jopuonj ma sano luoro kata mana puonjo in a certain place kaluwore gi here in Kenya we are very tribalistic. Kenya wacho kamano because kata jotendwa ka wuoyo to Mount Kenya jogi ka wuoyo to wan jo coast wan jo western wadwaro kama so magi mosebedo katimore pacho ka koro samoro jaloka kocha kudwano bedo koni kaluwore gi weche go mag insecurity maybe ang'o minyalo wacho ka jakanyo ma
support weche go eko mag somo. An anyalo wacho kama. Kenya ka wasebedo ka wan gi kinde mag yiero bang' muda. Yes. To wabedo ga kwadak gi kwe bang' yiero gi kosetimore kata kapok gitimore. Yes. Ok apani onego bed ni koro wakosana kata wagore kendwa giwegi nikech jotendwa modwa yiero. Anda jiwo ng'ato ka ng'ato ni kwe chakore gi ng'ato as an individual. Yes. Wan ema wachak gi kwe wan giwegi. Kibedo gi jirandi gi kwe midake bathe no, then kwe no wanyalo spread to ne joma moko bende. Yes. Sikunde wa ma wantiere gi bende waland language mar kwe. Wang'e ni nyithindwa nyaka ng'e ni kwe gima important, jopuonjwa nyaka ng'e, jonyuol nyaka ng'e. Yes. To sama wa chiwo wach machalo kamano no, to wach no bedo gi teko nikech ka wan kanyakla e paro achiel to gimoro amora mwa ni wadwa timo ang'o? Wadwa timo. Yes. Mana kaka jo Kisumo ka nyocha neno ka ndalo maandamano ni no amua ni gin gidwa bedo peaceful, to neno ka be gibedo peaceful. Manyiso ni gimoro amora nyalore. Koro kik ibed ng'at moro ma koneno kata owadu moa Central kata moa kia kure ni koro ineno ka koro pek bede, to ng'ani usebedo kukonyorugo, ng'ani en ng'ama usebedo kutimo go ohala, ng'ani be samoro modho pigi to in bendi modho pige. Koro kochopo kama koro idwa yiero jatelo, koro ineno ni ng'ani ng'at marach, ok onego wabed kamano. Yes. Waduto wan jo Kenya. Mane momiyo kwa wuoye curriculum competency achiel mar CBE curriculum ni owuoyo about citizenship. To citizenship ka wapuonjo nyithindwa gi importance mar umoja. Yes. Wapuonjo gi kaka wanyalo hero pinywa ni, kaka ginyalo embrace pinygi, kaka ginyalo chiwo ideas manyalo konyo pinygi. Gibed patriotics, ineno. Koro kik wabed joko moko maeneza weche makelo pogruok. To maduong' moloyo walamuru Nyasaye, nikech Nyasaye te ruodh kwe, ene monyalo konyo pinywa nigi kwe, kendo ene monyalo miyowa jotelo makare. Wan kanyo gi nyithindo ikwalo. And I think you are aware, even yesterday piny owacho nowacho kanyo ni gibuok gi number of nyithindo malal, nyithindo mabedo abducted to lal godo, kachiel koda ka nyithindo mirocho ratichgi, nyithindo gi mokirocho ratichgi e skunde, mokirocho nyathichgi gi jonyuol kata guidance magidak godo. Iparo ni be nitiere yo ma samoro jopuonj kata skunde nyalo timo mondo maybe guidelines moko ma kaka in ng'ama siro weche go mag somo, mondo mi wa avoid such kind of thing, because nyithindo lal between school gi dala. Iyudo ka nowuok nodhi sikul, oyude kotho e plantation kamoro, nowuok nodhi sikul, oya sikul, oyude kama, maybe ka in gi maybe wach moro madiwache kata paro moro madiwache koteno koro ka wachno mar abduction gi lal mar nyithindo, nek mag nyithindo. Actually en cry, en ywak masani koro to jo Kenya ywago pacho kare nikech wacho ni kochakore dwe ma higa mokalo January nyaka dwe mar 3 higani, kwan nyithindo maromo 10,000 gi wiye, mago nyithindo go eko ma osebedo gi problem. Nyithindo go moko osebedo kirocho ratichgi, moko osebedo kolal. More than 1,000 gin nyithindo molal ma onge ng'ama ong'e kuma gintie nyaka sani. En gima lit ahinya kaka ng'ama ohero nyithindo kan kama. Yes. Kendo ng'at ma pigania ratiro mar nyithindo kabisa. Mokwongo ka in janyuol samoro ichiko iti winjo wacho ni to niwito nyathini wagoni mos kabisa. Ang'e ni en gima lit ahinya. To adwa wacho kama rito nyithindwa onego bed our joint responsibility, ma waduto onego bed ni wahusika. Anyalo paro ndalo machon, nyathine ok en nyathi ng'ato, nyathine en mar ji te. Ma kata ka nyathino timo makosa tinya yudo ni ng'ato kawo responsibility. Yes. Koro kwanyalo bedo gi kind of chuny mane wan go chien kucho ma nyathine marwa wate. Magara kineno ka ng'ato kawo nyathi ng'ato yo mokare tinyago koko. Apani wachak gi bedo responsible. Yes. Wachak gi kanyo. Waduto wanya bedo responsible ne nyithindo ma wan go, nyithindo mane neighborhoodwa, nyithindo mane sikundwa. Gimachielo madawacho ne jonyuol en responsibility mari ni number 1 nyathini secure. Yes. En safe e sikul modhiye, en safe gi ng'ama tere sikul, kendo en safe gi ng'ama kawe sikul. Gima ang'eyo ni kendo timore ma ok aparo ni samoro sikunde mag private gi taneno ka samoro wa tighten system matin nikech nkeni nyathi ka ng'olal e lweti to in gi case mapek. Kabisa. To dajiwo jogewa mane sikunde mag public ni temuru matek ni nyathi kawo gi ng'ama ng'ongo to bedo dropped gi ng'ama ng'ongo kendo ng'ama ong'e.
private schools ang'eni samoro wa tighten ma kata ka ng'ato bire gate to nyaka igol ID wang'eni ng'a nade ya kanye samoro wagocho ne jonyuol mwa confirm to sura mwaneno ni en sura ma strange. Yes. To samoro bende kwa watero gi mieche gi wa make sure ni wa drop gi lwet ng'at ma kawo gi madhi kod gi ot. Koro da jiwo ni responsibility mar security mar nyithindwa en marwa waduto. Nikech piny ma kawuono ni ok ing'eyo ng'at ma wuotho ni en ng'at manade, ok inya trust ng'ata sani. Koro make sure ni nyathini safe kodhi sikul, en safe kwa sikul. Mano responsibility ma nyaka janyuol coordinate gi sikul in a proper way. Janyuol nyaka bed gi namba japuonj ma kochopo sama nyathi kawo chat to gone japuonj simu gitudore kaka nyathi inyala kawo. Mondo avoid this kind of cases. To kineno suspicious case, bed ng'at ma responsible. Nikech samoro nitie joma neno gik moko to gikaw action. Kineno gima suspicious, tinyalo report to the right authority mondo wane kaka wakonyo kendo wasekiwa nyithindwa gi e yo mowinjore. To katieko e wach security mar nyithindo, lit ahinya ka nyathi lal. Yes. To bang'e neno ko yud ko sogi ogunia konegi, en gima lit ahinya. Koro anda kwayo ni security mar nyithindwa onego bed top priority mar ng'ata ng'ata mondo wakony nyithindwa gi waritgi maber. To again, jogo mawe nyithindgi e lwet joma dongo, ne an gi kes moro mar jaboda boda makelo nyathi e sikul. Ng'ani ko akato tero nyathi e ot moro to dhi defile. Neno gik machalo kamano. Kendo nwaduogo wafwenyo kesni. Yes. Koro gigi timore, koro kata ng'at mating'o ni nyathino, katero ni e sikul to duoko ni. Nyaka ibed gi yo minyalo monitor go. Jonyuol ma kawuono gi ok wuo gi nyithindgi. Yes. Iyudo ni there is a gap. Koro nyithindo go through a lot, en oduogo gotieno, to koduogo nyathi ol timo mwak, chiem, nindi, kinyi mondo chiego kinyi, babu mondo, mamu mondo, nyathi mondo sikul. Yes. Koro gionge gi time ma engage go gi nyithindo gi mondo ging'e gima timore. But da jiwo jonyuol ma winja kawuono, yud thuolo kata dakika 10 mibedo go gi nyathini piny, tipenje kaka ne odiochieng' chal, kaka ne sikul chal, challenges mokadhe, kapok idhi e tijeni modich ma samoro tuwe mok iwinj gima nyathi dhi. Ka wadhi penjona machielo en ni nitiere wachana oboke ma kawuono. Oboke ma kawuono nondiko kanyo ni piny owacho is planning mar keto the same uniform ne nyithindo. Koro gima nyalo distinguish biro mana bedo badge. Do you support this? Moso un jopuonj mayae wan jopuonj mayae private school an ok daher ni otimre kamano nikech uniform and for identification. Yes. To koseketo uniform makoro wachalo police. Ng'eni police ok inya ng'eni high station. Exactly. Ndalo moro nyathi sikunda. Ndalo moro chien kuchocho, ndalo no nipod ndika e skul. Nan manager ma skul moro ka. Yes. Ndalo no en higni 8 mokadho. Nyathi no lal to uniform ma sikul ema nomiyo ng'ato nokonyo na nyathi. Gi book mane ni e bag ne mane nigi logo gi badge mar skul. Yes. Koro uniform en identification. Ng'ato nyalo point nyathi from a distance mo into ma skul makama. Ang'eni ni wasetero buses wa mwaketo yelo. Yes. Kik waket uniform ni bedo ka buses. An mano wach ma da kwae sirikal ni ng'at mabiro gi idea machalo kamano. O think twice about it. Yes. Nikech samoro be unique identity marwa be nyaka wa maintain. Maybe de giwacho ni gibed gi standard of uniform. Nikech iyudo ka sundewa mamoko gi uniform are too short. Yes. Maybe they give way standard. Mostly in some private. Mostly sometimes in private schools. Koro they give way standard ma uniform onego bed ni rwake kata chope. But kiki giwach ni koro idwa ketwe uniform achiel. Maka ngwaromo kamoro kata nyithindo nyalal kodhi e sport. Iwinjo. Koro ka ngwariwore sport kamoro achiel kokidwa manyo nyithindi ngeni samoro jopuonje nyalo nyamanya nyathi to uniform ema miyo identify nyithindi haraka. Koro en gal disadvantages ma ng'ato onego bed ni ng'iyo. Yes. Koro and for identification of a particular institution, da kwayo government need to consider that idea. We don't thwart ideas, but we debate over ideas and see what is best for us as a nation. Yes. Koro okwa dispute idea no, but I don't think it is the right thing for us as a nation ni wadhi e direction mar bedo gi uniform achiel machalre sikunde. Akeni be nitie piny moro amora machalo kamano magi they are coping from. Poka winjo piny man gi uniform achiel. Yes. In fact pinje moko uniform is not compulsory. But koro kama ane yo mada government wani wadhiye to anda kwa ni wan kaka wan jomo chungi ni sikunde gi mawegi gi kende. Yes. Owe wadhi kaka uniform wago be samoro there gine gik mamiyo jibire sikunde wa mag kendgi gi wegi. Kaka sikunda ji ohero
uniform kabisa nikech en uniform makata kineno to jaber. Makirwako nyathi to Makirwako nyathi to ndisore. En uniform is very good. Yes. Nyathi bende feel maber ko rwako uniform aina. Koro akwayo ni kanyo to nego bed ni gi look into it carefully mondo kik wadhi e direction aina. Ora kamano no ka dakika osedikanya auchiel manotoka saa auchiel mar odiochieng. Maybe ami thuolo akaini kachiel ari adek moro ma igombo mondo mi iwach ne jopiny kotenore koda ka weche goeko mag somo e pacho kaeri ka watieko godo chenro ni. Mokwongo adogo erokamano kuom thuolo momiwa ka mondo watwak e weche mag somo. Somo en gima duong' kabisa kendo dakwayo jowinjo waduto ni kamoro amora ma intie ng'e ni in champion mar somo e kiwango mari. Koro nego be ni support somo mar nyathi jirani no, somo mar nyathini, wa support somo nyithindwa kamoro amora ma wantie. To gima duong' ma akwayo kendo jowinjo wa ni curriculum mobiro manyien ni en curriculum maber monego ng'ato ka ng'ato yud thuolo mar some konda bedo gi winjo kako tiyo. Mar adek makwayo ma to kendo kora da wuoyo gi jonyuol man gi nyithinde private school kaka an. Private schools gi ok riembo gi yot. Koro engine mariembo ga private school gi samoro en school fee ma jonyuol chulo gi nikech ung'e ni private school to onge gima yudo kuom government. Koro ka in janyuol to in gi nyathi e private school, make sure ni support sikunde go kaka dwarore. Kendo miyo gi maximum support kendo cooperate gi japuonj kaka owinjore. Mane kwa nyalo yudo quality mwadwaro kata out of these schools. Gima chaka dwa ng'is jonyuol ni japuonj mapuonjo ni nyathi bedo go close, mane janyuol mabedo gi nyathino the whole day kas in dhi e tije ni. Kik ibed in ng'at manya yware gi japuonj kata gwere gi japuonj. Koro anagon wero kamano ahinya kuom kawo thuolo mar winjo wa kawuono. Ageno ni nitiere ng'ama yudo achiel kata ari adek moko e weche mwawacho kawuono. Yes. Mana kamano ageno kanyo ni yudo puonja to anyanya kotenore gi wach mar CBE ni dagombo kanyo ni mondo mi wachako yudo chieng' moro machielo mondo wachak wawuoye malong'o kotenore koda weche mag CBE nikech ambe koka yudo ka we are learning musoka kaka jonyuol, we are learning musoka kaka school, wan jogo man gi nyithindo madhi e school and all that. Koro chieng' machielo arbo kikron machiegni Kala TV mondo mi wawuo maduong' ahinya kotenore koda ka puonjruok mar CBE kata somo manyien kata line eri mar CBE ma osebedo ka chando jonyuol. And next time koro wabiro wuoye pathways, wa deal gi jonyuol one on one nikech mane gima duong' mafwenyo ni chando jonyuol e oko kaeri. Gi dakika 8 mosekalogo kele giko mar mi chenro ni eki mar chuny wach ka mane tayi chenro ni en an Brenda Gionye Suba Nyanam ibed kod chieng' makare.